En wachno ero mabende winjo bed ni imanyo ne mano kanyero kaka onyalo rumo ka kinde makoth ochwe nyaka ywak makamagi eki wuogi. Kawadhi nyime eni peka mar ngima ne omiyo chiliel moro odoke klas bang' higni 23 nyaka notim penj mar klas 8. Mary Obiero wacho ni chan koda kwede no miye Siso Mar Somo kakoro ogeno timo penj maduong' mar klas 12 higani. Mae sigande mabende kelo ni kod James Okoth kare polo emosome. Ngani Mary Juliet Obiero an mama ano min nyathi achiel ma ja klas 5. An nonyuola e family ma ji ng'eny. Baba wane nigi mon 5, mama wa mane dhako mar 4. Koro nadhi e skul maber matimo klas 8. Ndalo mane pod itimo 7 papers. Mayudo 385. Oluonga Sinyolo Girls makelo calling letter na. Baba oneno. Koro kakung'eyo dala doho. Alafu chon kanyo be nineno ka nyathi ma wuoyi kaka important kaka nyathi ma nyako. Noter nyawadwa e skul tanadong. Adonga kanya beta. Lokra jakwath dalawa, an jatich dalawa, michula onge. Somb Mary Obiero nong'ukore klas 8 higni 23 mokalo. Hawi marach min gi ne otho, mowe kamarach, mochune ma odonjo e keny ma ohiu. Mama wa oyik dwe mar 2 to kane romo dwe mar 6. Thagruok noriemba madhi atedo. Ayudo dichuo maber, mabende okosomo kaka an, kendo ne ber na nikech ok wasomo wate, koro ng'ama dhi cha wadgi onge. Naga go tong'o ni ji, idhi e puoth ng'ato saa 1 tiwuok saa 7 to mi 150. Tiduogo ineno kaka inyalo neno. Chan kod paro nomede riyo mar somo. Lakini nan gi lit more chunya nikech ka ji oromo to mbaka magigoyo samoro kanyal donjo. Terms magitiyogo okanyal winjo. Koro chuno ni abed thenge tani maduong'. Koro samoro ne kata kinyiso ng'ato gimoro to tamre to ifil ni ochaya nikech ok adhi skul. Nyamin Mary maluwe to ne oyudo sir ma osomo nyaka e mbalariany, gino mane omedo Mary Siso Mar Somo. Gino ne ramo chunya ok adwar yambo. Ka adhi e graduation, nyamera graduate her degree, anta nana gi certificate mar klas 8. Ok no mitna. Kane oyudo sir, ne odok e klas 8. Koro 2019, nan ja klas 8, tan ja form 1. Gokinyi ane primary, godhiambo ane secondary. Somo to ini janyuol bende ok yot. Gi CBC masane ni, nyathi e skul obiro gi homework odwa ni timne, ibende mari. Samoro timo kwano nyathi oneno kiyudo wrong, kaka ida puonjo nyathi mondo no yud tik tek nikech ini yudo wrong. Lakini naketo chunya. Sani en ja klas 12 kendo ogeno timo penj maduong' giko higani. Poka neno pek mora mora, asebedo ka somo kendo nyaka nanya chak somo kada jopuonje nyalo sweya. Pok na yudo gabilosi. Tala mo Nyasaye mondo kata sa penj owuoth koda kako sebedo ko wuotho koda mondo ayud grade moro maber. Abenda dhi e university mawinjo ka ji dhiego. Abende awachi big words mawinjo ka ji wachogo. Abende I want to be somebody in future. E kinde ma ok odhi e skul, mbaka ok gale. Kendo jachan ga wuoth nyaka e dero mar buge mar Angels of Sunset mayudore Manyata, kaunti ma Kisumu. Kar somo ni ne ochaki mar reso jopuonjre ma ochando buge misomo, ahinya mago madhi e skunde mag piny owacho. Nyithindo from Manyata community can come and access books mabedo used in school ma jonyuol gi ok nyal afford. Ginyalo biro kae sa bang school to gitimo homework from a well-equipped community library and lighten and child-friendly. Harold Matete, mane en japuonj, noyawo dero mar Angels of Sunset kaluwore kod midhiero mane oneno ka jopuonjre kale. Books are very few e public schools gi. Koro nyalo yudo ni book achiel nyithindo share kata nyithindo 4. Koro by the time japuonj wayo homework, nyithindo moko gi nyathi achiel dhi gi book. Koro by the time ang ne luorre ma nyathi mar 4 yudi. Ang ni yudo ni ati japuonj oseduogo e school ma ose dwaro ni collect homework to nyathi pok otimo. Koro na feel ni jopuonje mang'eny ne golo nyithindo oko mar class, nyithindo bedo ridiculed, ji nyiero gi, jowete gi nyiero gi. Koro na feel ni ati nitiere gima nyalo timo mondo akony nyithindo gi. Kawuono Mary Obiero obiro somo sigana e dech buge. Wadhi ure school.
Dhi e skul ok ochuno nyaka iyud tich. Dhi e skul miyo ibedo gi rieko e obwongoni ma kata kiwuoyo kama ji nitie, ting'e ni mae onego awach ka, to onego awache sama kama. Anytime my mako book, there's a way my bo bet compost, there's a way my bro attract people, there's a way my conversations gibo bet different. Matete kwayo sir mar buge mondo omed konyo jopuonjre e alwora ma Manyatta. Ka wantiere gi books ot, both used gi gently used gi ma pod berber mondo wakele community library, nyabet Manyatta, nyabet Obunga, Kondele, anywhere around Kenya mondo wa empower nthindo gi mondo enhance community library makonyo ji ainagi. Bero alwora mar somo ne jopiny en achiel kuom okenge ma ijiwo e kinde ma piny nyo hingo kampen mar somo e bwo riwruok mar piny ngima mar UNESCO. Migawo mar somo medo rido chenro mag somb jomadongo. Kik waluor yo moro amora nikech penj mitime adult education ka e penj mitime formal sector. Kata kamano, fuok pod nitie. Waonge school milunga ni adult education school. Koro akwayo government, sirikal, mondo olosnwa government schools, school mar adult, mae primary gi secondary. Jokanyo mag somo e kaunti ma Kisumu golo jip ne jomadongo mondo omed sombgi. Iyudo ka ng'ato biro e class, tinyise ni kaka itine, or you are older, you look older, moko nego beni dhiye e school sani. Somo onge giko. Ado wacho Kiswahili ni elimu ni bahari, haina mwisho. Ji soma nyaka gitimre nade githo. Mano kanyero adiere kendo wach makende en ni somo onge giko.